Morenyi kwa Ramogi, kama na nyako mkitera Ramogi TV ka une wangsai chenro maro imore bange to abro gomba ke buch jo piny gi wendo modhi alma bro bire studio wakailo ni Calvins Okoth Gaucho mano ja siasa mar ODM kata geto president kako ngere Kennedy Ondiek ntiere ka en jakom mar PPA mano party manyien Progressive Party Alliance wabro penye nto nje nene UDA angomi odar mane mbaka mobro goyo e buch jo piny wantiere ka gi Wilson Ochuka jaka boch kobita kaka jaloko marwa an kaka pile nyinga Trevor Ombija jandingo panga janyakachi dendo nombija taya nyakuar guok ocha pesa magiche manyien mawango ile IDs ambao watu wanachukua kwamba itakuwa sasa bure haiwezi chukuliwa kwa kulipa upande kore yudo maonge chudo bang sirikal wito oko chik mane chuno jo Kenya chulo siling 300 Member of Parliament earns almost the salary of a minister. The minister earns a salary of almost the president. But you see in the county government, a governor earns 560,000. But an MCA is earning 80,000. MCAs mapacho ka koro yuak ni medne gi osara gi atamalo 700 ka giwacho ni sirikal odiyogi. Nyathina mi norepi e dala mar Sondu gi jirani. Accused is sentenced to life imprisonment. Rawera moro ma jegni 20 mikum mar twech mochwere jela kuom bambo nyathi ma jegni 7 e gwenge mag Sondu. Nero kamano, MCAs ogolo ywak margi ne sirikal ne gidwaro ni medgi osara gi atamalo 700 mondo gichope rang'eny mawinjore gi tijgi. MCAs bende wacho ni onge kaka okumba mar thieth ok oyienegi keto kwan nyithindo mokalo 2 kod mon kata mon utegi mokalo 1 ka jood bura mamalo to nigi thuolo malach. Walter Nyambaga miyo ler mar wachni. Kagitieko romo margi mosebedo katimore Convention Center South B Nairobi, jotend kombe mag Alensi kata MCS ko ywak ne sirikal odionegi kwan mag familia maginyalo keto e okumba mar thieth magikoni okal nyithindo 2 kod min utegi mana achiel kende kata doko ni MCS moko to jodoho. Mostly you are restricted to P+3. It means that you yourself, your wife and 2 kids on most occasions. But when you go to parliament, it's so different. It is P+5. Actually, I didn't know that even the number of kids for county assemblies actually have been restricted. Kuro ber mondo me abed gi cover manyalo konyo jogena makata kan kuro wuotho oko ka represent jopiny tang'eyo ni an maber kendo jopiny be joga be yiene gino be konyogi kaka oganda. Gikone kaluwore kod tich margi magitimo gido ni mondo duol marango osara pacho ka SRC mondo mednegi osara kod atamalo 700. MCS otelo ni jo od bura modo osara machwe, senators bende modo osara machwe, governors osara machwe to gin margi pot ka usimbui. Gino magikoni ok ni kare kaluwore kod ratiro mag jotije mag piny owacho. Bunge anakula mshahara wa shilingi 1640. Waziri wa county ya Nairobi, county yote anakula mshahara wa shilingi 1500. Lakini MC anakula mshahara shilingi 1080. Aingiani kabisa. Tu hata sisi wa bunge tupewe tu mshahara karibu na ya governor. Chadiera wan kaka MCs wan gi ting mar oversight kata ng'iyo gima governor timo. To kakoro msachi en kata mana percent 3 kende mar msach governor. Ido oversight enango. Msach MP and 30% and actually 40% mar president. To msach MCA and 3%. Tiendeni in terms of ratio oversight bedo mateka hiyo. Nondo mar kwano omenda ma MCS dwaro kako osara gisani ichulo gi maromo shillings 16,000 ma en osara mongirore kata basic salary kapok omed balang' moko mabende gi ywak ni lam. Medruok mar osara no gi atamalo 700 biro chwalo osach gi mararieya nyaka shillings 1,672 bende gi ywak ni mondo duoknegi balang' ma yande ichulo gi kuom yoro e twak mag od bura kata plenary allowance. Bende gidwaro ni mondo dhienegi omenda mag dongruok e katiba mondo gibed kod teke pesa mag dongruok ne jopiny. To gifeel ga ni koponi okelnwa more funding, otimnwa more funding, we would be their opponents. Kata sani neno like issue mar barabara. Pesa moko timo nego national kabire count ke pesa mimiyowa ok nyal timo barabara te mane ward. Omiyo kata komiwa pesa no
to wabiro tiyo kode maber. Ere kaka wanyalo tiyo gi teknoloji mondo MCA wa koro ka wan gi chandruok wanyalo posnogi e mbui gineno ka gin gi develop mora magdino wabie kanyakla to wambe waneno. Kata doko ni gichope giko mar romo margi kamano, MCS go nyiso ich wang' margi kanyakla kod chuny motur kalore dwachgi seche moko pod biro lwari e lwanda ka gini duol mar rango weche mag osara pachoka SRC nyalo ndoso ni gie gimoro. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi. Piny owacho lando ni osewito oko chudo mar $300 ma yande ichiwo gi jogo ma hango kao opande. Maendi oyangi gi jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen kowacho ni okang' ma kama geto neno ni oganda duto ma pacho ka obedo kod opande. Lidio Keyo nigi ler mar wachno. Jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen ochako ayanga chenro mar chiwo opande ne oganda nono ma onge chudo. Chenro mano bagi alap ma Shabab e boma ma Nakuru. Wachiwo opande ma onge chudo kuom thuolo mokwongo no ne ogo chapa e gazed piny owacho ka koro en okang' ma igeno ni dhi kelo fuong'ruok ne oganda. Kwa sababu hivi sasa watu wanalipishwa pesa shilingi 300, kumaanisha ya kwamba kuna watu wengi sana wamekuwa wakifungiwa nje kwa mambo ya kutafuta riziki ya maisha na kujisikia kwamba wao ni Wakenya kwa sababu ile walikuwa wanalipishwa shilingi 300 ilikuwa nimewafungia nje. Migawo mar arita koro geno chako ndiko oganda jo Kenya mar kao opande counties duto mapachoka kaka yor neno ni oganda duto mosechope hik kao opande oyudo opande go kuom thuolo mokwongo. Wakenya hawatasafiri kwenda kutafuta ID. Utafanyia kwa sub-county yako, inamalizia hapo na wewe unangojea siku 10 ID inafika, unatumia kwa kazi yenye unafanya wewe mwenyewe. Hakuna ile waziwazi ya kusema unangojea mwaka moja, mwaka 2. Within 10 days. Na hawa wenye wameregister leo, kwa sababu waziri amekuwa around, watapata kipande zao kwa siku 6. Lokruok makama biro manandalo machuok kende bang' jatend piny Kenya William Ruto lando wito oko chudo ma ikao ir oganda ma kao opande kuom thuolo mokwongo, okang' mowacho ni biro gola kwede ma osebede chenro makamano. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Oganda jo Kenya ma kwan gi dirom 1,000 koro yangi ni osemi kum mar tueche pinje mopogore ma oko. Maendi kaluwore gi jatend migawo mar weche tudruok e pinje ma oko Musalia Mudavadi. To kaka jafwambo marwa Efi Nyakidi bende leronwa, Mudavadi wacho ni oganda jo Kenya matimo limbe pinje ma oko mopogore nyaka chiw ranyisi makare kendo nyaka luw chike mag pinjego oko kuno. Koloso e kinde twak mare kod jatend migawo ma weche tudruok e pinje ma oko ma piny Netherlands. Jotend migepe ma bende otelo ne migawo ma weche tudruok e pinje ma oko Musalia Mudavadi owacho ni oganda jo Kenya ma kwan gi dirom 1,000 omi kum mar twech tok yudogi kod ketho e pinje mopogore opogore. We have a record, and we are still counting, that out of the Kenyans in the diaspora, we have a total of about 1,000 Kenyans in different countries facing incarceration for different offenses. Each country will have a number. Matimore e kinde ma piny owacho temo kare mar reso nyadendi moro ma pachoka Margaret Nduta manomi kum manek e piny Vietnam. Nduta ma jahigni 37 noyud kod ketho mar donjo piny Vietnam kod yedhe mamero ji mag obwaburu kata cocaine. My PS has been trying to converse with his counterpart in Vietnam to see if there can be some mitigation in this process. So that is one thing, and we hope that there can be some success so that there is no summary execution as we go ahead. But there are issues that we must also deal with. Kata ubedo ni piny owacho medo keto sinani ewi wach makama, Mudavadi owacho ni oganda jo Kenya madhi limbe e pinje maoko nyaka koro kauting manyiso kido maber wirani ok nyal chiwo ranyisi ma piny Kenya kaka mano ma itudo gi chenro mag ohala ma chik ok opuodho. So if you are traveling and you are allowing somebody else to park your bag, how sure are you that the person parking your bag is Jesus? We want to make it clear that we do not want to market Kenya as a conduit for illicit trade, whether drugs or human trafficking or any other contraband or even illicit firearms. We have to be very clear to this, and we have to be collective and understanding on this matter.
E kindego, jatend migawo ma weche tudruok e pinje maoko ma piny Netherlands, Casper Veldkamp, opwoyo riwruok e kind piny Kenya kod Netherlands, kowacho ni duond rawere nyaka winji, mar ni gin kod nyalo mar chwalo dongruok nyime kaluwore gi somo kod lony ma gin godo. Your country is full of opportunity, driven by a dynamic young population that has the potential to play a transformative role in shaping Kenya's and Africa's growth in the years to come. It is important to tap into this potential, and it's important to listen to young people's concerns. The Netherlands is eager to work with you to promote sustainable trade and development, to tackle shared security challenges, to champion our common values on the global stage. Efi Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi. Kodhi mbele ndi riwruok machung' kar kende mang'iyo weche mag yiero ILOG dwaro ni duol mochung' ne yiero IBC onon rejista mar jogo ombulu kata chiwo rejista manyien motelo ne yiero mar higa mar 2027. ILOG wacho ni nitiere luoro ni jogo ombulu mane osetho ma kwan gi oewo milion 1 pod nyingegi nitiere rejista mane otigo e yiero mar higa mar 2022. Jafwambo marwa mar siasa Chris Owino lero no wachni. Higni 2.5 motelo ne yiero maduong' mabiro, achiel kuom riwruoge mang'iyo weche mag yiero e pacho kae ILOG dwaro ni IBC olos rejista manyien mar jogo ombulu kata luoko rejista mar jogo ombulu masani kaka yo mar tieko wach mar jogo ombulu manyawawa. Ote mane ochwal ne ute fwambo kod jakom riwruogno Victor Nyongesa, ILOG wacho ni nitiere luoro ni ji mohewo milion 1 mane osetho pod nitiere e rejista mar IBC kaluwore kod ripot mane ogol kod kambi mar timo nonro mar KPMG tok yiero mar 2017. Wach mar luoko rejista mar jogo ombulu en achiel kuom dwaro mane ogol kod komiti mane tayo twak kind Azimio kod Kenya Kwanza higa mokalo, wach ma ILOG dwaro ni oket e tim bang' IBC yudo commissioners manyien. Mopogore gi wach ma jogo ombulu manyawawa e rejista, ILOG bende wacho ni nitiere jogo ombulu mamoko mane odar e kuondegi mag luto ombulu nyaka e gwenge machielo e yiero maduong' mokalo kayo mar miyo jochung' moko loch. Magi timore kinde machielo mar gwelo commissioners manyien mag IBC bende ni e thuolo mar ang'ich welo ka kweth mar Dr. Nelson Makanda geno mar miyo jo Kenya commissioners manyien kaachiel kod jakom manyien mar IBC dwe mar 4 higani. Mopogore gi luoko rejista mar jogo ombulu, ting' machielo mochomo IBC en goro kiewo mag gwenge e pacho kae kaachiel kod bago yiero madundo e kuonde odchung' od bura 5 kaachiel kod wards 10. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Jakom manyien mar komiti mar budget e od bura Samuel Atandi osingo mar neno ni pok mar budget otim maonge akwede e Kenya mangima. Jatelo no wacho ni en kod ng'eyo e wi midhiero ma osebedo ka nikech pok mar omenda e yor akwede, kendo ok onyal yie ni Kenya odong e chandruok ma kamano e bwo telo mare. Atandi noloso skul mar Siaya Township Secondary kama ne ochiwo omenda mar basari maromo siling milion 40. Adwana pog budget ni piny te. To nyaka ung'e ni charity begins at home. Okaman. Omiyo kwa biloso mang'eny, kech loso mang'eny bok ber. To adwan mondo ubed koda gi confidence ni an ung'eyo no kanyal leto down. Kendo wabro tiyo maber ni oganda Luo. Wadani mondo wati maber ni oganda Luo te. Wan gi weche ariyo manyocha wacho Nairobi ni luongi ting miluongo ne equity. Equity wacho ni ng'ato ka ng'ato nwang'o rightful share mare i budget process. Nitie jomoko mosetamwa yudo rights wa. Ni samo nego miu gimoro to gino ikawo imi jomoko. Koro mane wacho nok timre. Ng'ato nwang'o rightful share mare i budget process. Puonjre mawinjo donje mbalariany koro nyalo chako oro kwayo mbalariany magihero e giko dweni. Ma oyangi kod jatend migawo mar somo miluongo ni Migosi Ogamba mane lose od bura nyim komiti mar somo. Kaka Judith Omondi leronwa, Ogamba bende okoni deko osebede ne jopuonjre kaluwore gi bura mane ochwal e nyim doho mano yango ni lai mane gitiyo godo e chwalo omenda ne jopuonjre ne nie tok chik. Ne en twak mane okelo telo mar migawo mar somo e nyim komiti mar od bura marango weche mag somo. Ma e kinde mane jatend migawo mar somo Migosi Ogamba oyudo penjo matek e wi deko mar jopuonjre mag mbalariany e oro kwayo ne mbalariany magichano donjie chakre dwe mar 8 higani. Ogamba olero ni deko mar chenro ni obedo nikech bura mane ochwalie doho mane oyango ni lai mar chwalo omenda ne jopuonjre ni tok chik. Is because there was this issue of the court case, there was
not clear understanding whether we should link the COOPS portal and admissions from funding, because the funding model that we have now is the one that the court said we don't. That discussion is being done. So what we did is we agreed that let the COOPS portal be opened first to deal with TVETs, which was done, and MTCs and all that, to avoid a situation like it happened last year when the portal crashed. Kata kamano e giko mar dweni mar adek, jopuonjre mane oyudo grade mar mbalariany biro chako oro kwayo kendo kochopo dwe mar 9, to jopuonjre duto biro bedo e skunde kaluwore kod ogamba. So we agreed that towards the end of this month, the COOPS portal is going to be opened for university students. So we are working around what should happen in that area, including issues relating to, help, and the university's fund is supposed to be merged so that you have clarity. So those are some of the things that are being discussed, but what I can assure you is that the COOPS portal will be opened, the university students will apply, and in September, each and every student will be where they are supposed to be. Ogamba bende ogolo pache ewi chal mar somo ne jopuonjre mag grade mar 9. Okoni onge report ma ibiro gol kapok paro duto oketie tim. On the issue of the transition to grade 10, which is the senior school, we've had what we are calling county dialogues, where we were telling the stakeholders, parents, teachers, other stakeholders in the education sector, how the pathways are going to work and the regulations that the guidelines are being produced. That's why you are seeing this conversation that is relating to maths being compulsory or not being compulsory being discussed. It arose out of those dialogues, and we are working towards ensuring that the transition is understood, so that when we are moving to senior school next year, people know exactly what it is. Judith Omondi, Ramogi TV. Senator ma Kisumo Professor Ramogi endo pedho dwaro mar nonro e nyim od bura mar Senate kodwaro ler e wi okang' mano kaw mar chugo kar puko taka e gweng' ma Ombei mani Muhoroni e kaunti ma Kisumo. Professor Jenda wacho ni ng'ur osebedo e wi midhiero ma ikelo gi taka e alworano, kendo midhiero mamoko moriwo keto ngima oganda, jamni kod cham kamarach. Jatelono dwaro ni komiti mar od bura mochung' ne chenro mag alwora kod weche mag lowo bende chiwo ane ler ka bende ne okaw pach jopiny yango ka bende kar takano ochopo dwaro mar chike matayo alwora koso. Mr. Speaker, I rise pursuant to Standing Order 53.1 to seek a statement from the Standing Committee on Land, Environment and Natural Resources regarding the viability, suitability and safety of Ombei dump site in Muhoroni sub-county, Kisumu County. Mr. Speaker, sir, the Ombei dump site has raised significant concerns among residents due to its impact on agricultural activities, air quality, and the environment. Section 3 of the Environment Management and Coordination Act, EMCA, guarantees the right to a clean and healthy environment, while Section 8 of the same Act prohibits hazardous waste handling and disposal. The law further mandates safe waste management practices degradation. Mr. Speaker, the Ombei dump site has failed to comply with waste management regulations outlined in EMCA. Maswadi yu moro machuku dogo bang daka matinda neno kuse urote maruka endie ma Benado Keyo Samaki ka nyora kadem Trevor Moore gika kukelo no weche manyien kenda nini ka gijaoda Linet kod Helen nyar Simba iro kamana inya mabrayo wuod nyarae Trevor nini maler kan Kisumo dala iro kamana inya Lamek Agutu kan tiere Sindo Mwalo wacho ni antire dala nini maler gimino oda Melvin Atieno iro kamana inya Ramogi TV Magenga Charles Nyamwala kan Kiganjo Police Training College Nyeri aneno Ramogi TV kod Preston Max Genga, Rawel Shom Genga, Christine Genga kod Mama Teresa Aweti Nyamwala. Kamano bwana Musna jo Kiganjo Police Station. Maindi nga Otis Tinga Oganyo mar Rapogi Kanyamkago. Moko ni Ramogi TV Trevor Ankoro aluor dhi e pinje maoko mag diaspora gi nikech kare koro ok en duta kende kare nitiere yawa modhuro monego oduog pacho ruoth owenwa ma ndio Otis Tinga Oganyo mar Rapogi Kanyamkago. Erokamano ahinya. Onge tich ma MCS timo ma gidwaro ni mondo medgi msara. Oversight norumo gin gichiemo gi governors. Okay. Madeno japeng bao moja. Ni Trevor nini yo makare
kan gi jaoda Lavenda e gwenge mag Game Got Ragei. Erokamano ahinya. Ketiru mana Ramogi TV ka oduogo bang' dakika moko matin, kik odhi mabor ahinya. Msimu huu wa Ramadhan, save pakubwa na Citizen Duka, the home of discounts. Pata tende 500 grams kwa shilingi 289 kutoka 375, 2 kgs basmati rice kwa 589 badala 746, 2 kg ya unga wa ngano kwa 149 kutoka 171 na 500 ml maziwa kwa shilingi 45 badala ya 49. Kununua bidhaa hizi, dial *487*5 hash, chagua bidhaa unayoitaka, lipa na uchukue bidhaa hizi kwenye Quickmart Supermarket karibu nawe na uenjoy kusave. Jumani e chenro mar ohala gi mwandu. Nadwaro kamoro ma at least kakete pesa to at least anyalo yudo returns on pesa na. Kore mane o introduce agi CIC money market fund. Keno ber. Ngima dhano nitie ga gik moko matimore apoya iluongo ni emergencies. Koro gik ainago ber ka iketo pesa moro thengi. Ne an ka gilek ni ambe chieng' moro na abo los kek kata nyaka ng'e loso kek. Koro sani nyasi mora mora muriwo midwa chame ke aloso. Tich Ang'wen, saa 1:45 otieno, mana e Ramogi TV. Evelyn Mudoka. Mondo miyudi galagala kaka skiza tumari, ni *860*416#. Ramogi TV and odds mar jower duto te. Shalom. Erokamano kuom kit Ramogi TV ka rawera moro ma jahigni 22 mikum mar twech mochwere e jela tok yude gi ketho mar bambo nyathi moro manyako e gweng' moro mani Sondu e tong' mar Kisumu gi Kericho. Tommy Oluoch Odhiambo nobambo nyathi manyako ma jahigni 7 mane en jirande e higa mar 2024. Simfros Okinda miyo ler. E doho ma Kericho, mudho mandiwo kwako ngima rawerano ma jahigni 22 kod anyuola mare tok do yude kod ketho mar bambo kendo rocho ratich nyathi moro manyako ma jahigni 7. Jang'ad bura Clea Odunga ochiwo kum mar twech mochwere jela ne Tommy Oluoch Odhiambo e wine bambo nyathino dwe mar 12 higa mar 2024. The circumstances of this case are that the offense was violent in nature and the victim to date continues to suffer from the aftermath of that offense. In the circumstances, the court finds the accused deserves the penalty imposed under 8.2, Section 8.2, I beg your pardon. Accused is sentenced to life imprisonment. Kalore kod mi nyathi manyako no, Tommy Oluoch ne en jirande manodak kod anyuola mare e landi ma gin bende ne gidake. Nyathina ni norepi e dala mar Sondu gi jirani, to jirani tok repe nowuok modhi dalagi, ma bang'e tarik 26 ne wayude, ne wamake, matere station ma Sondu. Oterore godo mobambo nyathi ma nyathi okethore. Kama ne nyawadgi ni nyalo yudo pesa ne onge. Mage thieno ne nyarane ni ani gin gi pesa, dalagi nigi pesa, onge gima wabiro timo. To Nyasaye mar loch mar polo ne wapok wamake mwarbe ne wayude. Miyono mani kod lit e chunye wacho ni kaka anyuola gisekale matek e thiedho nyathino mano wito remo mathoth komedore kod akweda e kind oganda. Wachni nomiyo biashacha odok chien kaluwore gi thieth mancha thiedho godo nyathi. To nayudo wich kuot bende gi achaya mang'eny kaluwore gi kaka ne koro iwuoyo kuoma e taon ma antie Sondu. Kagirwako ng'etono, anyuola mar nyathi manyakono ojiwo jonyuol mamoko ma nyithindegi nyalo bedo ni osekale gik ma kamago
mondo kik ling' kendo many ratiro. Wechayo ng'ato, wechayo nyar ng'ato kinene taon, timako nyathini kitimo godo timbe maricho. To kasto in iwacho ni in jensi ni nyalo. Nyasache loshi nitie mabiro tweyi kaka koro tweyo kijanani e jala higni maisa moko chako wuoki. Motelo ne ma, Tomi nokwedo ketho makamano. Kata kamano, tok nonro doyude kod ketho kendo koro biro chamo oganda ngimane duto. Simfros Okinda, Ramogi TV. Duol matayo weche tudruok pachoka e Communications Authority ogolo ripot manyiso chal tudruok pachoka mane kind giko higa ma okalo kod chak higa montiere ni. Ripot no rango matut e sekta mar tudruok kod kwan motenore kod tiyo kod mbui, rochruok arita e tiyo kod mbui kuom mamoko bende. Isaac Okech nigi ler mar wachni. E lipot mar Communication Authority ma e kind dwe mar 10 nyaka giko higa mokalo, yore mag tudruok e yor simo yang ni omedre kod 2% kawuok 1.6. Medruok mane ochwal kod nyasi mag loro higa ka jogo mani kod lai mag simu kata sim card ochopo 71.4 million. Wan joma ondikore tiyo kod simbe pacho ka omedore koa 69 nyaka 71. Keyo yango simbe maromo 72 ni pacho kaka kuom kwangi simbe mag mula mos kata smartphones gin 41.4 kama moko mag adiya kata machon gin 30.5. Communication Authority bendo yango ni chenro mag oro omenda kokalo simbe omedore ka kwan joma tiyo kaka agents oa 366 nyaka 395. Joma tiyo gi omenda mag simu omedore kod ji 2,000. Kata bed ni paro nitie ni chenro mag tudruok e yor barupe nolwar. Kwan barupe mioro pacho ka 806 nyaka 815. Kamago miore pinje maoko olwar koa 8,500 nyaka 6,700. Kwan osike mioro kokalo posta pacho ka omakore 3.7 million. Ka osike miore pinje maoko odok chien koa 141 nyaka 22. Bende lipodno yango ni ng'eny ji goyo simu kopogore kod oro ote machuok kata SMS. Isaac Okech, Ramogi TV. Kambi mar ong'we yamo mar Safaricom ochiwo sir mar omenda maromo $46.5 ne piem mag nyamburko mar World Rally Championship. Tukego chakore ayanga kiny e boma ma Naivasha. Kanolose sa lando chiwo makamano, jatelo mochung' ne uso ka Safaricom Zizwe Awuor nowacho ni kambino biro chung' ne weche mag tudruok duto e kinde duto mag Safari Rally ma higani. Kaachiel bende gineno ni jogo madhi yuoro e piem mago bende oyudo chenro mag thieth manyalo dwarore mapiyo. Tukego chakore kiny tarik 20 nyaka tarik 32 e boma ma Naivasha. This year we're the official connectivity partner of WRC. So what does that mean? It means that, one, we need to make sure that everyone who comes to the rally, whether it's the fans, it's the drivers, it's the journalists, it's the partners, are connected 24/7 and with the best connectivity that only Safaricom can provide. So we're going to have 8,000 wheels across the route. Well, Safaricom has been a great help to the Safari Rally. They've showed up in their areas of strength, supplying us with the connection to the world. And we need that at Service Park, for example, because we record the valley. We have onboard cameras from the cars. We have got cameras on ground. And all that data is relayed back to the service center, so to Service Park, from where it is then relayed to the world. Peter Kadhogo chako marache tuke mag junior golf madhi nyime kare ka kata kamano nodok otimo kendo maber e tielo mogik nyoro. Kadhogo ma jahigni 13 nodonje tugo no e dakika mogik kendo nodok otieko thuolo mokwongo seche mane tuke go duto nyorumo godhiambo. E thuolo mar ariyo nyen Amar Shah ka korka nyiri manie kind higni 15 nyaka 18 Yolanda Yu mane tugo kuom thuolo mokwongo ne manobedo jaloch.
Mane kama lori chindu maro imore kod duogo ka endi bang' daka matin kose ayueyo to koro odhi donje buch jopiny wendo modhi alo sechopo ka Kennedy Ondiek en jakom mar PPA mano Progressive Party Alliance niche en UDA to nowuok wabiro penje gi umiyo nowuok kanyo. Calvin Okoth mung'e kaka Gaucho ben jasiasa mar ODM kendo ng'ere kaka Ghetto President ben kod waka wadhi wane mbaka ni to koro wach broad base ni ochomo kanye gin kaka rowere gineno nang'o e wach mag siasa mabiro mar higa mar 2027 omiyo kik udhi mabor ahinya buch jopiny chakore bang' dakika moko matin. Today we're being flagged off and starting our 5-month journey. Around Africa. Yay! Hi. The dream they have to educate 50 for life inawezekana. We're doing this to support education of needy students through the Logos Endowment Fund. We invite you to follow us on all our socials around Africa on motorcycle. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Ok ginyal wey ma ok inyiero. DJ Comeback Selector. Tunapiga. Idwa dhao dong. Idwa gori. Adwa timo ni maandamano maduong' e Kibong'eni ano. Mama idhi ka polis timang'o. Ka yieng' Chachaga. Ibiro tenda kama ni chaya donge. Dhano otamo Nyasaye. Ok jaduong' ba. Jensa. Macha wich kut mani kelonwa. Ibiro timo what? Waduong' ne polis. Yes, Yuri. Topic. Nyarko chia. Ticha Beach ka Ticha Beach, sachiel gi dakika 55 otieno. Mana Ramogi TV. Join us for an unforgettable journey to the world's largest trade fair, the Canton Fair in Guangzhou, China, from 15th to 27th April. Explore thousands of products, meet global suppliers, and experience China's rich culture. Enjoy guided tours, shopping, and local experiences, all while discovering new business opportunities. Enjoy this and more in 9 nights and 10 days, starting from $2,450 per person sharing. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar paw tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore paw tuke. Be isei korine miel. To bendi sei korine thumbe mamit manyien manyasani? Wakelo ni mixes manit kabisa kod miel manyasani. And of course ngeso ka ngeso nyaka mwajo mtakrisa mwena nyaka sauchieza. Cheki melanin top imeweza. And of course Hilo bwana. Chenro en Thundagma. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinyosi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mineni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kalure gi kaka nachako gi kuma achope. Ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwa jodala wate odogi ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka johala ok nyal chako project
ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen, chakre saa 1:45 otieno. Ma ok en mana sigand hera. Donge wan wabiro timo arus? Sama chuny mokuyo ketho ngima ng'ato. Waromo kamae kendo afwenyo ni en jaod nyamino matin. Hera mane okwer, tim andhoga kod weche mopondo. I'm sorry. Ang'o momiyo in ne wuonda kamae? Mano ok nyal bedo hera. Hera chako dongo e kind ji ariyo, mana ni mondo temgi gi pek mar gik ma gisekaloe. Ne wuon Prince Raj. Ang'o momiyo ok idwa yie? E kind piem mar gombo duong' kod makruok gi joot. Chema ni mula tibo neno gima an abiro timoni. Nyaka ng'ato tim yiero manyalo loko tiend hera. Choti Sardani, wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Erokamano kuom keto Ramogi TV ka une wang' sayo chenro moro mar buch jopiny chakore sani. Koro wantiere ka gi wendo modhial Kennedy Ondiek ma en jakom mar PPA mano Progressive Party Alliance, to gi Calvin Okoth ni Gaucho mano jasiasa mar ODM kata Geto President. Erokamano ahinya kuom miwa seche wendwa. Ken wachaka ne kodi ka nche in ja UDA nyoro ka. Ang'o momiyo iwuok UDA? Erokamano wadwa Trevor. Mokwongo en chama mar Progress Plus Alliance. Progress Plus. Ma party ma chama manyien. Maendi en chama manyocha wachako kendo wagero gi jogo eko mawariwore godo e paro. Kaluwore ni nitiere kama wasebede kendo gik ma waseneno. Manyocha ne an godo e chama ma UDA. Ani manyocha antiere ka. Mokwongo ka walando mondo wabed gi lokruok to gi yawruok mar nafas mar demokrasia e piny luo. Agenda momiyo an sani awacho wach mar PPA kendo nikech en chama makoro wagero kaka marwa nikech wadwaro thuolo mar demokrasia. Ndalo manalando UDA nawacho wadwaro thuolo mar demokrasia. An kata jowa ndalo manalando PDP ne adwaro thuolo mar demokrasia e piny luo. Riwruok mobede kid jakom to gi William Ruto is a clear onyiso maler ni pod gidhi bedo gi riwruok moro madhi kelo bedo gi chama achiel e piny luo ema dhi decide nwang'a mabede MCA, MP, governor to gi senator gi women rep. An gima sebedo kadwaro mana achako godo Ramogi ka kenda dhi nwany en ni wabed gi open space mar demokrasia. Sani ng'eni jok ma dwaro kombe ok ong'eyo kata ka gidhi yudo tiko mar bedo gi kombe kata ok gidhi bedo e piny luo nikech riwruok obede kind William Ruto gi Raila Odinga nyaka gichope debe to dhi nyiso niya jowa ibiro pangi kaka osebed kipangowa nyaka ne chak pangwa 92. Koro ne ane UDA seche ka Trevor ni winjo ka wacho ni mondo jowa ma joluo obi mondo wariwre gi sirkal. Gima ni biro riwne gi sirkal opogre gi gima giriwore ne sani gi sirkal. Ne wawacho ni mondo jowa ma joluo biro riwre gi sirkal nikech thuolo mar bedo gi kom telo mar presidency osetamowa to ne nyaka wabed mariek mondo wabed but jogo eko mong'e kaka ikawe mondo chieng' ma wabe wadware. Mana sika wacho ka ni wan gi joluo moyie bedo machiegni gi William Ruto mondo giwuothe tiende kaka Ruto nowuothe tie Moi mondo gidhi mos ka wapango kaka wabiro riwore go ganda mamoko mosebedo kokwedowa mondo mi wawuoth kodgi kanyakla mondo mi wa strategize chieng' makoro gik to wanyalo yudo telo mar Kenya. But ibiro yudo ni gimotimore en niya nikech nyocha watelo ka nyocha wachnwa ni wakelo iwa ni watelo e sirikal. Nowachwa ni kelo iwa wadhi chiemo, moko nowachwa fuo kamine wa, moko noluongwa na ndhoke, amor ni koro wega ndhoke saidi. Giriwore gi sirikal. But gima giriwore ok en gima wadwaro. Gi hijack sirikal. Sani king'iyo tiparo mana ni wane weg sirikal. Ma ok dhi miyo wathuolo osemedo wakwede gi jowa mamoko, medo wakwede gi dhok mamoko, makoro wan wachalo gima wabiro wakaw gir jomoko mane gikedo ne to koro gidhi dirwa makata kwa dhi dwaro gimoro 2027 tek mondo mi wadhi wayudi nikech wadonje moro ni manyocha ok omiwa koro wa hijack bas kendo koro wachako wanyisa chaya bas wachako pogo ji e dhoudi moloyo kata kaka ne ogipogore gi wegi e dhoudi. Emomiyo anago kwano kaka Ken Ondiek ng'at mosebedo kadwa liberate luo
lwet telo achiel. Nachako kendo joluo ng'eya. Nachako gi PDP ma watemo mwalande ma jok mohero chama achiel odhi oloronwa registration. Adieri manduke ni PDP dine wayombo godo Migori, dine wayombo godo Mabei, dine wayombo go kombe moko. To nikeche ne gidwaro chama achiel, ne gidhi gidinonwa, sani gilando nondieko wuok e PDP odhi e UDA. PDP no kawuoke. Kade warago kotho bado no kawuoke PDP. PDP no lornwa registration, mano tamwa Raila gi no lornwa, awacha adieri. Ne gilornwa ma ok timo registration. Koro nwadong partyless. Kwa sedong partyless anari ora gi UDA nikech William Ruto noyie tiyo gi joluo norwako nyako wadwa Raymond Omondo. Koro nawacho ko wadwa ni e gini antie. Kendo Raymond ka nineno kaka nyocha pango tich e Nyanza, tich nyocha tire. To bas ka gik to Akuba cha kosefwenyo ni wakaw kujo gi UDA. Nyocha market UDA ma serious ma UDA ni gologi. Ni waseingo gi. But koro nikech ogo kwano ni jo ondiek ni obiro warach gi UDA ni gidhi keth gidhi muog girwa mwang'iyo chamo pile pile ni. Bas odhi ochikore ka jenzi biro to chikore riwore gi Ruto piyo piyo. Ajenda mar riwro gi Ruto ni ok en mar mondo mi okony Ruto. Ajenda mar riwro gi Ruto en ni mondo dong gi Nyanza. Ruto nge takoro gitiyo gi Ruto to nge kaka Ruto bro gi yie UDA dhi mbele Nyanza. Bas koro dong ni ODM control Nyanza kako osebedo ko control wa. An agenda na osebedo ni mondo Nyanza obed gi demokrasia, obed thuolo. Ma an adwa tiye tija, adwa loke tija. Ok agora kod ODM be ok adhi wuoyo kuom gima rach, but gima adwa wacho ni party ne wabiro goni en mar mondo wagere. Ano kan neto gini awinjo ka giwacho ni neto gini nochako fail. Maro chieng' cha be kiano timo. An madwa dhi to kendo neto gini go te wabro riwore go kanyakla nikech wan gi idea mar loko ganda lu mondo kik wachal jok motwe jela. Gaucho Ken wacho weche mang'eny ahinya. Achiel kuom gi ni riwruok mar Raila gi Ruto dhi ketho demokrasia. Biye gi wacho. An gima nyalo wacho ne mokwongo an iluonga Calvin Sokoth mong'ere sana en geto president kata mwana soja wa Raila Odinga. An gima nyalo wacho ne Ken Ondiek gin joma go siasa gasira gi feelings, then gin gi joma nigi self interest margi, kwa sababu Ken Ondiek ni emo manya ka wane maandamano mar Sufria Guluth Kuon ma kendo manya ni Gaucho bi mondo wabede sirikal duong' mondo watiuru kanyakla. Mato na nyiso Ken Ondiek ni an ng'ama timo na decision ma amua na decision en ng'ata achiel, wan joluon gi kiongozi achiel men Raila Odinga. Ko wacho ni wadonjo to wadonjo, ko dagi ni puro ting'o Sufria wiwa to wating'o Sufria wiwa. Ineno sani otimore mwadonjo sirikal kuro mondo ongana Ondiek gini, kendo kwa donjo ni tip mogi ke dhot bapok wadonjo kata to Ondiek osaringo gondu kendo dwa chako chama moro. Maisuru Ondiek gine jomoko jo siasa moko ma sama nitiere crisis to gichiemo maber, especially sama joluo moko ne kocha chande gore kocha moting'o Sufria wiwa timiyo gi mnungo maber. Giwuotho go ni koro giero sirikal no kabisa kendo gi defend kendo gitimore ni wane mwarach. Sama wadonjo ni titap to nyiso koro ni salary mar gi manye chulo gi maber, allowances mane ng'eny koro duok piny. Koro sama oseduok allowance gi piny, koro giringo kendo ne gidwa chako chama moro mar kelo revolution in Luo Nyanza. Anyalo nyisi ni Ombija kenda kono jowa ma joluo ni wan kaka Raila Odinga no ketwa sirikal ni wasagore igni mang'eny. In fact onge jo mosagore piny ka malo jo Israel ka ok joluo gi Raila Odinga. Kech king'iyo muma wacho ni jo Israel nogore mana 40 something years, joluo gore 59 years. Manyiso ni kane muma indiko kawuono to Raila Odinga gi joluo ni ndike New Testament gi Old Testament. Koro anyalo kono Ondiek ni ang'eyo ni samoro allowance mare ema osebedo koko wedo maber nikech nitiyo kod ndalo mane wan kocha cha to gine mane gitimore ne giuso sirikal kendo gine mane gitimore ne maber. King'iyo ji mang'eny mane nitiere ndalo chande ka wan kone maandamano kata joluo mane gin go kago press conference against Raila Odinga kendo mane criticize Raila Odinga tiyo gi joluo marach, sani ok ginen gilal te mana ng'ama noga ka pod gonduru en Odoho Widi kende, but Odoho Widi to loso a line mar jowa. Ineno but Ondiek tapano dhi lal kabisa, poko lal ka ok oduogo piyo to dhi lal molal kabisa gi chama. Tanya nyisi ni onge chama moro amora e Luo Nyanza mabiro influence Luo Nyanza ka ok Raila Odinga. Gimoro wacho kar ka ni Raila Odinga noluoro agency, onge kama Raila Odinga noluoro agency nikech ka Raila Odinga noluoro agency, Raila Odinga pok otamo jogi dhi e barabara, pok otamo jogi dhi kao ter mondo dhi wang'eyo.
gima notimore ni jo jensi mane onge chama kata kabila miluongo ni jensi joma ne nitie e lweny mar ni line mokwongo mane gore mokwongo ne gin ng'enygi ne gin joluo Luya Kisii ma supporters mag Raila sama ne Raila Odinga mosore gi Ruto ni pap to jogi nodhi mosin koka jogo chako sense gi kare gini ne waonge koro anyalo kono ndiek an kaka kijana wadwa ok anyal pingi nikech ok ber na pingo kaka Mbija in e kijana mabende dwaro but kum sani ne wami baba wa Raila Odinga time wami chama mar ODM time but kineno ni setingori kabisa kendo ti mutpongo luti kabisa to in dhe mbele nwane mbele jadolo Mbija oganda maluo gino oganda maluo oganda maluo ogino oganda mibuogo oganda maluo nyaka ng'e ni ka jomoko ibuogo ondiek ok buogi ndalo mane gipako ODM no ema nowacho go bado go kotho bado ni wadwa kelo demokrasia ne giluor ma giloro no sama jo wakelo UDA ka ni neno ka obogo gima gidhi gichako timuri gauchiro gidhi nyaka mbita kodhi gi tablet gi Raila ni for the first time Raila the tablet for registration nikech ondie goyo wach UDA ma impossible thurwa adwa wacho ni an ang'e gima jo thurwa dwaro jo thurwa dwaro mondo wa realize katiba sama ne giwuotho gi sufria wigi ne giwuotho ka gisomo article 37 ni article 37 oyienwa mondo wang'any sache ma gik moko dhi maricho to sama giwacho mano to gidwa somo article 38 gaucho kichori 38 matin to wacho niya Kenya ka owinjo wabed gi vyama vingi chama mang'eny ang'o momiyo gada luun sama usomo 37 to kisomo nu 38 to rachore ok udwari mondo som nikech jaher bedo jaher Raila it's not problem an be ok ni ok adwar Raila an mokwongo Raila osekonya moloyi ani ng'ena sebedo go tiko Raila batiyo ge gi honorable but the thing en niya japuonj ok puonji mondi bed japuonj ka jakom osepuonjo wa siasa ma sebet MCA gik sama koro japuonj kosepuonjo kisiknia mwalimu how is this kosepuonji formula an jakom puonja formula ni gini ka ogang'enge kendo adwa wuothe oganda luo kanyisoge ni an gibiro miya thuolo kako ndiek mondo abed gi chama mar PPA maka chung president tadhi kawo ok abi ywe wang'a gi kitamba kimaya abro chung takaw ne joluo for the first time joluo bro bedo ga presidential candidate mabro dhi Bomas kende ok abi oro ji kaka jakomo linku molinge to oro ja Masaicha ni madhi gwere Bomas giri kwalo giri wuon dheri kwale kul ti oro ng'ato ni madhi gwere kucho igo kucho ma ichelu ladam ne dama ole gini ang'o mane mono jakom an jaluo dina ber ni ane jakom seche ka joluo injauru dina dhi gwera kenda ma kengora ma gigo onge ng'ama ne rando ka okan Ruto dine ok olad kacha Raila dine ok dwano lande simply because wasebedo kwa keta dita wa kamoro achiel ok onyiso na kedo gi jakom but the truth en ni ayawo piny joluo an ayawe gadieri ma owedi nigi thuolo mar wacho mowacho gaucho nigi thuolo mar wacho mowacho but gima wawinjre ni kwa yie ni article 38 oyienwa mondo wang'any to piny luo wayiuru ni article 30 ka article 37 oyienwa mondo wang'any to wayiuru ni article 38 oyienwa wabed gi chama mang'eny ODM obedi kaka nawacho sa UDA cha ODM obedi wager UDA koro gimomiyo ok wanya gero UDA an demokrasia ne madwaro en ni giseriwore jogi onge kaka bro we UDA dhi mbele kendo joma nie UDA go biro yuduogo ka to gi jo ODM moko be ma ok mor gi gima dhi mbele nikech adieri manduk wan ochioro wa studio ka yena explain matin abe ang na medi time ga ucho don't worry I'll keep you for long nyocha wabire studio kendo nyocha wawuotho kwa lando President William Ruto gi sirikande seche go nyocha rach maga ucho nyocha go Ruto goch Kisumu ka gimosore gi Raila kawuono ber adwa koni ga ucho kendo adwa wacho ni joluo mondo ging'e for the record kendo joluo me sirikal ong'eyo gi joluo ma onge sirikal ong'eyo an kaka Kennedy Ondiek we are surprised today kendo adwa surprise joluo onge msara mana chame sirikand Ruto be onge pesa mane miya sirikand Ruto be onge tenda mana timo because of sirikand Ruto en clear jowetewa nyaka ng'e the only thing mana dwaro an I believe ni UDA cha ne dhi yawnwa space mondo sama jo ODM osetimo nomination marach kaka gidhi timo kata sani gitimo kawaida to wabedo gi thuolo ni Trevor Mbija kata Nyakach kama idwa chung'e cha koponi odhi omiya kupe moko ka to ini wacho no ndie miya maru ni jopiny dwara mondo kik ibed independent
Kech independent kidonje parliament ibedo confused. Koro nwadwaro ni bedo ga party makidhi chungo kati nyamwa ichako wuoth go sani. To bas kigik sakura to jopiny decide wadwa Trevor or wadwa Gaucho. To ok ni dino ni moko kes moko yalo bingeni kes magodie moko yalo nyaka konino ni 2 weeks to IBC. Itero nying ng'ato IBC nikech gidile kes mar ODM maonge kata ng'ama koro nya chung kode. Jomoko ni e parliament ka ndima dino yombi kata dine ng'ato dhi independent. Okay. Gima nyalo kono osiepna ng'ane ne osiep Ondiek ni okanyal pingo dream mare mar dwaro president. But kata bedo gi chama machielo. But anyalo discuss in kidwaro president Obija to kanyal discuss Ondiek samoro agent mar ng'ato en owuon kata kidhi kode ode mi penje to Ondiek in gadiri mar dwaro president kano tamo rengo notamo group dal mazutino gini mondo gi manage chama mar Luo Nyanza mondo gi penetrate. Koro Ondiek jamani ni koro wada chako discuss Ondiek no Ondiek dwa lao cham Raila in Luo Nyanza majo Luo Ondiek. Aparo nitiere kanisa moro moleme kata jomoko madwa kete nyathi misa gi moro mondo yud gimoro mabende ni sawa. Wayie ni yaw marino yud gimiyudo nikech piny kar ka en interest samoro serve interest ni kata dwa serve interest mar ng'ato ka imbe interest mari nitie. Kanyo chok kar ka emanche in jauda kende go malich ang'o motimore nikech samoro ne kwadonje bread base ni pok watiko kata higa ang'o motimore miringo inyiso wasani ni nadwa nyiso kauno live TV ni an onge tenda mana timo onge UDA mane miya gimoro kata nini anyalo paro kibiro ira ibiro nyisa mondo wa join UDA ka wantiere e campaign mar IBC called cost of living kode ni tenelero seriously woche ni neler king'yo kawuono gi dalo chopo gore matin Wetere woche opogore sani kata wangi neler kabisa ile bajo odie wanyisi kodiga woche podie pa dega page sadi okin kaka ninja kata mafuta chali dok piny ine koro an gima nyalo koni Ondiek samoro bedo gi kiongozi achiel ma ji luwo okomino ni jowo fuwo Jaluo history mar Jaluo ni ne wagiwacho ga ni ati ni awende ok we yiere awende luo mana yiere wan kum sani ok ni Raila Odinga ne nyalo moro wa kila ng'ato kata mane kanisa Yesu Kristo wadhi pile kanisa to tije moko gwedh kila siku to pod wadhi kanisa ineno koro an gima nyalo wacho kum sani eri kum rowere wa ma Joluo te ni kum sani kata Raila Odinga nyalo bedo ni ok timno kaka wadwaro but mane wuno ma nyaka waluke no nyaka wasir ineno ntigi mora chiel ma Kennedy wacho kama bedo na winja ne ni riwruok mar ODM gi UDA ni okela kwede koso kelo riwruok un kunene okelo nitiere joma feel ni nitiere kwede mag joma wacho ni okela kwede gin mana joma wuok central but kum jowa gima nyalo wacho ni jowa leaders magwa ma momi nafas gimonego gitim sani ni rowere ni mondo gi make sure ni gi empower rowere kendo gi ndik rowere nikech generation will change kigikaw generation marwani gikete generation mabiro mawuok university mutiku school jogi gin ntik ma ogie ntik magikia gin gidwa ng'eyo hospital gidwa ng'eyo gidwa yudo tich gidwa ng'eyo giyudo school fee ineno koro anako mana jowa mosedo tich e sirikal ni gi make sure ni gi empower jowa ka ok gitimo gino to gibiro bedo shock nikech king'iyo kata mana king'iyo kaka sani gik mwenye ni vijende go ni mapangale macha nzoezi ma 2027 vijende gibiro lawo ji ma serious ineno king'iyo kidwa ng'iyo ni vijende ni gikech kendo vijende kata vijende manyego ji kata mane rally kundegi ng'eny gi ogin vijende mag jorabuon gin Joluo en Kisii en Muluya emanye manga tangate mbele president nango vijende gi ni gikech koro na wacho ni riwruok mar baba gi Ruto ni mondo make sure ni obed riwruok makik obed malo ka kende but obed riwruok madhi nyaka piny to dhi piny ok en mosruok na mosra gi jarabuon kata na mosra gi jagot maruto hapana en ni vijende wagi mondo yud gima timo ka gimiyo gimiya ops kendo to 2027 Ombija koni ni okodhi bedo kata no Ondiek dhi chako chama okodhi bedo mayot adhi yombo ineno okodhi bedo mayot koro mane makwayo nikech amba kijana sama vijende moko neno ka Gaucho moso baba Gaucho ni rally moro fulani nitie kijana moro maneno ni ati Gaucho nigi pesa kata Gaucho en uchimo maber wane moinyore ineno to nitiere gimoro wacho ni tigol duk mane udu timang'owa iumo
lakini adiri mantie nikech gima timore ma onge vijende ma umia Nairobi kama lo joluo onge liel ma budho Nairobi kama lo lend jaluo kotho kawuono gi Kisii gi Muluya gi Kisii gi jaluo biro bedo dwe kichango igo thum gutine liel Nairobi ka ma bende sheria nosaket ni thum ok onego igo nyaka saa 4 koro jogi dwa choko liel nango ja Kisii momo godo be ma pej kuchocho choko liel 1 week gisetero liel dala but magwa budho nango waonge ngamo empower wachama mag joluo mantiere kamora maronge ngama empower mane momo wacho ni joma chalo Mbadi Opiyo Wandayi ngagini gi empower jowa shida mar ji mang'eny gilalamika ne baba kende baba kawo tich to pogo ne ji jogi kosa pogo omiyo governors omiyo ji senators omiyo ji MPs jukumu mar jogi eki en mondo gi empower jowa to jogi gin gitimo ka gin kaseni ni to ka gibire media kaka to gisifu baba to girito ticket kaka ido migi ticket ana kwayo kaka kijana mantie close di baba tangi gima dhi mbele gi make sure ni gi empower jowa ka gitamore mo gi empower vijende wagi to dhi frustrate gi 2027 marach. Okay. Trevor, wa yera chagi kama wego ni. Gima timore ni Gaucho ngamo siepna. Kendo dieri sama nyocha wane sirikal mar William manyocha antie mar UDA wicha maseweyo nyocha dhi amanye kalore gi kako tiyo matek. Kineno Gaucho e bunge la wenye nchi, kineno kako kedo ne jakom to tiyo matek. Ok ang'eyo his pesa wealth mare. Kaka an ang'ama go biashacha. An temo mana support president nikech an benda feel ni in the process wanyalo bedo kanyo gi rieko mar yudo kura mar bedo president. An na target by the way lemo mane an go en ni Dr. Raymond Omolo bi ng'ama yang no bedo strategically etie William Ruto kacha to bas imiye thuolo. Raila Odinga should have come to bas omiye backup kata Remolo kata Eliudo Walo kata jaluo moro ma strategy ngech wan sure ni jakom level makoro gike ok adwa tamora no konyal chung kendo but ne wabiro kanyo gi mos moro ma ok wachap status quo to kwasebedo gi mos to regi ni pod bedo kacha gik manotimo ka otimo to jakom miye backup ti develop ng'ato manyalo bedo kari ka sani orumo ok inya beda ng'at moro ma in jite ok idwa nodongre ng'ata manyalo yudo thuolo bath yo kidwa nodongre basi idwa ni beni ne ruath kende kul mana wacho ni sami bedo ruath kende kul ti bedo maduong' sana mi bedo mapek sana makoro kata ruath mok inyal konyo ti end up ni koro ruedhi matindo manyalo miyo wayud chakgi koro dherwa ni endi ninda luora to wan ok wayud chak mane mana target dhi kata kaka Mbadi John Mbadi en ng'ama strategy no nyalo dongo mus ka to bedo president ingeni kaka wadonjo odhi obwogo jomoko kama joka koro ingeno chako koro en miti mane nitie 1960 something ema koro dwa duogo and then ibiro yudo niya kama dwa kosoa Gaucho gini ibiro ni sani ka gidhi e bunge la wene inchi gi yanya gi ok yany but giwuoyo e moro ma bwogo joka iwinjo koro kobwogo jogi to chieng' moro wadwa bedo president iri kaka obrobe to jogi useneno kosebedo stumbling block osetamo wabedo president an ok anyal support ng'ama chielo ni paro na dhisa ng'eny gi paro kata sani chama nani gi paro ni en chama ma support ng'ama pingo jakom kaka Rigadi Gachagua an ok anyal tiyo gi ng'acha nyocho declare ni en jamlima ok anyal tiyo gi Rigadi atiyo gi Rigadi macha tribalist Kalonzo chung kar luo kende kar gine kara kamba kajacha en kamba ne mong'iyo en odwa bedo kanga kingpin ng'acha dwa bedo mana kaka jakombe dwa bedo luo kingpin iwinjo magi gik mana adwa distort sani adwa ni vijana wang'iuru ni fine jakom osekedo anyocha wacho ka several times jakom osekedo osegero jomopogore wan gi ogero ma kawuono wakuombo sama koro wakuombo ni onya matimo thuolo mondo wanyo ndiek no ba winjo kane kanyo ebe winju magimo wacho mane jaduong dala magero dala kondiek no wuoyo kamano jaugenya no wacho kamano owachang'o ondiek biurane ka mondo wang'iurane to wa strategies zango kigoko kokendi to Mbadi manya bedo president ok wanyal support Opiyo Wandayi manya bedo president ok wanyal konyo to wawacho ni fine thuolo mar yiero wabunge gi enzi an gima dwaro maduong' ok ni mondo kata ni watam jaluo moro bedo president but adwaro thuolo mondo mi jaluo wabro yiero chien kucho kik wabed gi embarrassment aila moko ma wan go ka nikech wadwaro kako ganda wan mo kelo demokrasia wabedi thuolo niya ODM obeda UDA bende wat kapod gin traces mathin but mar gi chako koro rumo
bedo beda but mar PPA bo beda chieng ma jayudi ochung jaodi ochung ja PPA be nika kaka nadwa keto candidates levels te nikeche ang'eni waonge pesa maduong' midwa gogo gigi but wadwa bedo gi chunywa twe chuny mar jopiny gibiro riwre koda wadwa dhi go lweny Gaucho nitiere wach ma ging'eni ken wach ma maber ahinya nitiere joluo nogo ngero moro ni jodongo e rieko jomatindo to jomatindo e teko jomadongo makosa ni kanye ka koro jowa bo mako ng'ato kaka Raymond Omolo mane nya bedo nwa president mondo embe koro kele ni embe oroma makosa ni kanye. Koro an gima nyalo timo kuom sani an personally pok abedo close gi Raymond Omolo lakini Raymond Omolo chalo kaka romb Yesu Kristo mane biro ji ne wacho mana jomoko kande mane wacho ni ng'at midhi nyuol ka iluonge ni Yesu Kristo kendo kamba ne ok onego wamul. Kancha dhi dala Migori to ka ne liel ka wuok e liel moro tayudo kama moro kona ni Raymond Omolo gero ne ot ka iwuotho nyochacho nyoro ka nitie kumoro na chame lunch to adhi e bunge la wananchi mar joluo pale Insurance to joluo chako go story to ka joluo chako go story to kijana moro goni bwana ng'ama support ji kabisa kendo empower jowa kabisa en Raymond Omolo. Kana dhi Kisumu jelose wach Raymond Omolo kanyo cha dhi Ruaraka kendo cha dhi coach kamoro ma vijende kata polisi ok donje tayudo ka vijende moko discuss ni tije luo moro kanyo joluo moro ma waneno sani makonyowa nyocha kale moro moko ka to oronwa gimoro ka mwa timo maiti mokalo mar jaluo mosak bedo karibu dwe ng'ato nitiere liel moro mancho ng'at mono bedo ka 2 years mono timo bunge moro mokanya wacho 2 years bilo tamechulo maito kwamo modhimo onini bill no mogolo or an personally pok abedo close gi Raymond Omolo but umbe ku gik motimo ji filtera nyisi ni kata mana Nairobi ka sani eri Raymond Omolo no ntika kiwinjo vijende ma mobilizers marori majowa iwinjo ka discuss koro an gima wacho ka problem ma joluo nigo en go wivu joluo kata ma jotelo gi gin ga go wivu ni ka gidonjo kamoro ka mondiko wach maber ni kapo ni gidonjo sirikal to gidonjo gi yung joma nitiere iye giriure to target mar gi obed niya wanyalo empower jowa nade ineno bado empower jomo nyalo empower opio wandayo ndik jomo nyalo ndiko ng'awa kendo gitim gima ginyalo timo ka gitimo gi umoja lakini jogi nitiere some challenge book moro mane gisomo to mane mido ka jomoko mang'eny laumu baba Raila Odinga to gilaumu enono jogi kosa mitich to jogi ro ka jomo mitich gindiko mana jogi families gi then gima gitimo ne jogi ni ka gibiri interview kaka ma to gisifu baba one hour ka gidhie mkutano kuchochonde to gigo opponent ka koro gikaw advantage mar go Gachagua ma ok chalo gimigo maiti mosato emego oko mondo koro jogi koro tije monego joko kwa onini okwai koro gikwai koro an gima nyalo wacho ni Raymond Omolo sani dhi kaw ni police house jidu maradi kigiket ng'ato kata ka ng'ato dong mana giga chiel to retire ondiki o retire cham pesa mar retirement gima no jodo timo ineno koro an personally pok abedo close gi Raymond Omolo pok abedo close mbadi warado mane function mag ODM opio wanda the same but what winyo ni sectors magi kaka last week na winyo kia 1 month 2 weeks ago na winyo ni sector mar ngane opio wanda ne kawe jitiji jiadimo e okaw mondiki ineno nyithindo mag joluo sasandre moromo governors wagi gindiko jiadi ngeni nyiyo ga mana Ruto kende to gingi county government kaka Homa Bay Migori Kisumu jogo ndiko jowadi jowa sandre makapo ni jogi nyalo riwore ki gibini ya ni ne giyudo Raymond Omolo ne giyudo die kanyo ne giyudo Owidi kacha koro giuso ne fia ni ka ok nyal winjo watu adhi kono baba mondo riembe tich mano giwerego gila ng'ato tim rule ne to kapo ni ng'ane ne Raymond Omolo timo maber nikech adwa koni ng'amo riwo joluo kawuono mapodo miyo joluo so dhok achiel en Raila Odinga kanyalo bedo kawuono ni onge sin ino chama moko mondiko ka nini nyalo bedo mang'eny moloyo to ji nyalo rawre malich kendo ji nyalo tamore kendo mondo bed ni ilidi gi ng'ata achiel ineno mano gima nyalo timore Luo Nyanza nikech ndi jomoko mosakaw advantage gi riwruok mar joluo ni marach ineno ene makoro chalo kaka tipo mar jogaluo baba ne tipo mar mama miacho ni tuo manyalo tuo Raila Odinga tuo no nego pog nego kila ng'ato
to Raila Odinga manyalo nego Raila Odinga tono nego pogne kila ng'ato Raila Odinga bedo mangima nikech Raila kobedo ni onge kawuono to chama magundigi ni mindike bugi kila ng'ato nyalo bedo gi chambe to wacho Gaucho an mai kaka ji dismiss ga Trevor sama chako an ga resilience moro yire ndalo machako wach PDP gigo wago bado ka gichwanyore go bado gibedo bado cases nyaka maonge mondo maka PDP fail nikech gineno mach manodhigo ka nya chako yudie ka manje gi mana gilawa gawa maber na winjora maber gi yawuoyi town ka Nairobi ka winjora kodgi ga ucho gere gi winjo ka dhi amanye koro gilawa ga pap kacha nikech ang'e kaka chiemo kodgi dina bed mana jamgundia moro mabedi koro gidine gichwada ka owe to wira ga ucho ang'e kaka dagni go kosubura dog no dhi maber chiemo poka chiemo kod gima timoga gi kijana wadwa gima timoga gima timoga kijana wadwa an kijana wadwa okanyala alawi nango koro gima atemo tiko ni kaponi roi mondo timo gigieki to medi timo wewe adhi gima wache niya akelo topic for example mar imo mondo anyisu niya wan gi joluo mang'eny man gi te manya bedo president en mana ni wasebedo kaka luor mar oganda niya ni mana kaka tim guok kamoro idho to onge machako chape nyaka timang'o nyaka ang'o tieki to nikech wasebedo gi jakom wasebedo gi en ruath makata nasepako jite osepake kata pod apake the thing en niya sakoro gik ma kata jakom owuon kamobedi kendo anya address kamobedi ong'ie ji kondiek gini jomar strong mar kami okonyiso nyaka bed mbunge ana bet MCA to tije MCA na ingo gino ka chung for example jomo penja nang'o miyo no ki defend that job was too small for me. I need a big job kaka nyachake bedo governor bedo MP bedo president I need a big job nikech kata mane an MCA wuodma ing'eni Kibiri ward agero nderni 10 makata kama koro agere ndaro tama I'm telling you jo Kibiri biro kodi so nyiso ni I need a bigger job koro the bigger job manyadwaro for example inyayudo ni kadwa chung MP to nikech nyachung ne ratiro mar oganda mondo wabed gi chama mang'eny ka wang' gik sama ing'ado bura ng'ama dhi bedo gotiko mar ODM karachuonyo ibiro lorna iwira diek manyo yanyo to an ok ayanji nachiwo mana thuolo mondo ji obed gi space to mane kaka gisebedo ka gitimo chama bas gisebedo group of people moko ma gin koro gin gi community gi giwegi ma in ng'ama ichich go ni wachich kod nikech ka jwang' nowacho ni fidelity loyalty ema biro bedo judge koro ing'i ni ondiek manong'urja idwa miyo tiko imiyo nyaka faga brand ma ok nyal timo anything kama kono tami atama jowa mosetamo ner gini neto gini notuono tiko ka niwira ne gipenjo niya wajo South Nyanza SPLM wani wajo South Nyanza tipiti mwanang'o that is the only problem koro an adwa kete chuny joluo kelo wach remo nikech en wuoyi ma king'iye gi rieko gi kako perform gik moko en ng'at manyalo bedo something John Mbadi king'iye gi rieko en ng'ama nya bedo president Opiyo Wandayi king'iyo en ng'ama nya bedo president to kata joluo moko ma ok nie positions gi gin gi teko ma bedo gi rieko kata an minenani ariek seriously budget mar Kenya kanya ran kendo anya wacho ni an joblessness me Kenya anya tieko gi wat gi 2 years nikech anyalo keto budget mar 2.4 trillion tagero factories 100 majitede ndiki ang'o mamono gitimo man is simply because wasebedo country mobedo divided with tribalism bas article 10 mar constitution manyiso wa tabia maber mar telo waseweyo timbe maricho richo ng'ato kwalo gang'e ng'ato ka watineno bas ng'ato kawo pesa kata imuinjo konyi ga ucho kata rally mag Raila muneno dhieka nitie pesa moket ni budget to ng'amo ting'e ng'ade ma in kiyude tiyudo $3,000 wang' teko gi achaya nikech article 10 mar katiba ok wadwa luwo kethgine basi neno gibedo gi perception kaka nene jakomo dhi bondo to wacho ni wajo motelo karuto watero iwa they believe ni wadhi chiemo adwa koni an gima nachamo adier onge the truth that's the truth koro gima timore en mana niya ka ninena an gi sudega koda ni is not cheap en coat ma very expensive tatimo amanyo pile gima adwa kwayi ombija kendo adwa kwa Trevor ng'ane wadwa ga ucho demokrasia mineno kedneni ok en mar Kenya kende en nyaka mar anyuondu inyadhi nyaka anyuondu tidwa yier jakom anyuola ok ni aga ucho ni maduong' en mwakete inyalo kon ga ucho duong' di but we ni dhi mainwa kama chielo we waketo uya moro bedi ka mana kaka jakom wasegerore mogik
level makoro giken onya wacho no mera wanda yundie kombadi ngane biura ne adwa pango undie koko migoyo no wego ya ne biane wabed ka wadhi timo kama to wany mar nyaka ngago koko na nikech ka wegoe timiti dhi rally mar Gaucho gi dhi lawi lap Kisumu na dhi kumi dhi lawa janga dhi law kumi dhi lawa ibedo gi mari kaka kora adwa bedo gi marane carefully kaka ochieng ma Ugenya en gi maro lingo thi oyierego oduogo mondo mi kik idhi kama ji goyie to ka joluo nyalo yie ni wawe gocho ba joma ketho be siasa wa ok en kata jogo kura ok en kata jopiny en yawuoyi moko mukaso na go gi lach mawuotho e bath jika ma ketho nyaka liel gidonjo kanyo ka gigar ma gigoji ma giriemb kata liel giketho kata ma function kethre for nothing samo kata jatelo mobiro kodgi ok onyiso gi ni gigoji samo kata ka ucho ma commandant buoka ni ajo gitimre na ariambo ko sawacha die nyaka wajoluo wakuongo wabede gi discipline ema dhi puonjowa kaka wadonjo kamoro kaka iwinjo wacho ni ka ne jakom donjo ka to no donjo to jowa manoko ka ok wuo marach Oburu Odinga nyocho miwa koso koma wacha dieri en Uhuru oseyiedhi konyo Raila bedo president to en owuok kanyo wan gi system wan gi blues what was it nyaka nowachi nitie gik moko modhi ulimbos kaka nyo walingi reto uneno ka ute moni gero nineno ka rei gedo ni wacho ni rei gedo tiende ni obedo mos to system ne tiyo ibedo mos to programs dhi nyime kata na polise mineno ni wawe ugo uwi kisa mwago uwi ni reyo dio ndik polise mang'eny biro miyo joka chech doluo tinde national anthem jite winje ulinga to wajre wadwa no kanya sa yie gik mabiro go opangnwa kaka pangore to kare dhi bedo mos to wuoyo gi nikech ng'eni police bere yo ken directly in charge in fact they are in charge of chief adio and the rest nikech provincial administration but koro obiro wuoyo gi inspector general to koro ni bwana joluo gi osebedo oko mang'eny e sirikal carefully miya praria mi wabunge gi adhi wabunge to miya bicha mi wabunge gi governors wa miya para mondo mi jowa oyud kaka donjo to mana ka wan gi kue to kwa donjo ka wachalo jogago oko mwadwa yako mano ok nyocha wawachi nyocha wawacho mar bedo mos pangruok rieruok bas wamanyo kaka wakawo nikech giseketho ma adwa pango moro nitie gima mondiko wacho karka madwa medo mondiko wacho maber ni nitiere leaders wa ODM ka wabunge moko mawuok Nyanza mane gisadhi magibede kona ma ok gidwar ni kijana moro amora kendo ma smart mondo wuogo golgie kombegi mana nyisi kati nombija ma idwaro kom malichni nitiere jodongo moko biweni nafas ineno gitiyo gi advantage mar jakom waerogi ineno mar frustrate vijende matino ineno koro gimondiko wacho ni adieri gini ok morwa but en gimokete kaka mbom nitie chieng' mobiro muoch to ne muoch ne gi marach nikech gi frustrate vijende mabeyo matindo man gi vision madwa skuma vijende mondo dhi mbele ineno to wante wabak baba Raila Odinga lakini kugi kama kuda po cake to gigono mbuya ni pod thin ken ni pod thin Gaucho ni okonego nini maonego beda mobilizer maonego bed ngama gonduru maonego nyeo ne frimbi tu ineno begi mababu oweno ywago manya ka nomination chance gikaw gi mijo mwa koro gini ineno gini gitime to gikia ni gini waneno gi but ngamumo wa pod momiyo gini ok nyal muoch en Raila Odinga emomiyo gini te watimore nade waling nikech wamiyo babano respect kale gik mosa konyowa gik mosa timo gik mosa kele luo Nyanza gik mosa benefit to kigipar ni gin yuwawegi ni gin waluorogi wan gimotimo ne gini wawene gi nafas to mbiji biro nyisa sani gi dream mar chung kendo Nyasaye moro teli mondo dikom to samoro biro ikubiro koso dok nikech nikech ok ni ok in gi jopiny to gibiro gidhi to giwacho ni mbije chendo ni gobera lende e radio ka chokoni go kal radio kanyo ineno but to nyakach ndo bro wuoyo jo nyakach bro loso lakini ginge maber ni ya ombija benyocho di Addis Ababa jo manyocho ko di Addis Ababa video tike ombija anyisi ko ni niketo gini ni kaka doro MP kana senator yadhi yudeni ke nyabi Addis Ababa angi mangene jogi ok believe jo manoso donjo MPs 15 years 20 years ok believe kuom young people ok believe kuom kabisa koro chuno ni nyaka wan vijende gimomiyo vijende obija ok wagore lwenyo achiel ok wariwore umbija wacho mare iwacho wach babu wacho mare ineno Gaucho pandi wacho mare de tong ni ya ni wariwore ni wante wane ODM anda baba Raila Odinga
then waketo kata kijana kaka wabedo kaka kijana mar Umbija ne man mbele wa to wacho ni koro Umbija sani wadhi wakilisha interest mar vijende magwa ineno koro wadhi vijende kaka 1000 to wacho ni bwana Homa Bay nani Umbija chung nyaka chodo ticket Umbija ngane chung Migori kama odoro ticket Nairobi ka ngane chung then waketo kijana kata ken Umbija kata ni kijana manto ni mbele but shida mar vijende Homa Bay ni mbele gi gimbende ogero vijende ma vocal mabiro koro the same lo moyo go mar jodongo gi mosebedo 15 years gi wale go kum young people bende ma mosebedo one young leaders mosebedo vijende go bende dui mag vijende wetegi ma joluo ogidwa vijende wetegi matima ngowa mabiro kibiro mipaki kabisa tioro ni guns mondo timirade ogoyi olawi ogidwa ni mondo gine magibira ngowa gibed malo mane mo miyo ka monda sifu Umbija haringo poda bedo mana kuom baba kata nyalo bedo kuom wanga kata nyalo bedo kuom ng'anene kuom Ochilo tawe kijana wado mangowa nikech kijana ni en adui mar kijana wete to koro gima Gaucho wacho ne kare to koro be yamb siasa ni be odhi lokore go jende koso koro dhi mana dhi mbele kama nyaka vijana ni koro bedo very strategic gombo ni wabed very strategic emomiyo an kata ka biro ka kigwela mae hango na bire studio mar Ramogi kawacho ni an chairman mar national mar chama mar PPA choninga UDA coordinator tawacho nikeche as a strategize ano kadwago siasa ma press kaki winjo chwakore kako chwakore maka ondiek chwakega press ago kama tibago ka press mang'eny alan maka to age kaka tiyo gi wuoyi piny kocha gima timore niya nasego kwano ni kalure gi kaka riwruok osebede koro bede kinde ajakom gi most likely President William Ruto ka jakom dhi konyo bedo president oko bidwaro niya no kel ja UDA moro madwa antagonize jakom but wambe kako ganda obro dwaro jok madwa antagonize jomochunka nikech okwanya yie ni jok moko mosefelwa e bunge ka podok mosefelwa MCA ka podok mosefelwa kaka governor ka podok mamiyo wich kutka so what we want to do en an chama nani jadunga ucho kidwa chung MCA bed ready mara ni emidhi donjo nikech moro chok dhi mi jike joko ko trust ineno joko sebedo club members club ineno members club ODM osebedo club manigi wegi ok trust Umbija don kai mawuotho kamanyo secretary general mar ODM e Kenya mangebe mbinya pa mana dhi obosefuna to nikech gineno ka ng'ato donjo kama is not a club member giketho yiero to dong no yombi ayo no secretary be no yier ne gichungo ni wan gi BBI kase konka western machomo Nyanza joma bebru ko nase di ma delegates na diobo baba no sene ni okin go muslimo no gise de gidi sa dalo ne pukawe ODM dalo ne podane ODM ango mini wuok no reasons mano mi wuok e ODM ka chako lero kato dwaro the whole station okay the reason mami ukora kelo chama ni dwa solve problems manane ne ODM reason number 1 en ni sama joma tindo anwe ura market ngane Gaucho kikulawa kigiketu lawa we uru we adhi eliete no kigiketu de woro adhi eliete aland PPA nan ka se dhi eliete alando PPA nan abro manyo candidate mangeni gidhi tuono nikech club membership cha ok dhi mi ok dhi bedo member cha kora abiro mi ni bwana Umbija inago kwandi ok dhi mi bia mi otiko chaklando gi marani jonyakacho dhi oyiri kako Umbija gi PPA ok ni kako Umbija moting bade. The thing because eni kawa wayo thuolo mwasiko lore ni club members gi yiero kigin mok gidhi lande bungu manyaka sani koro jomoko ywak nikech national service nikech yiero moke bungu because of bedo club members kose dio lando rikucho koro rito ni member wad gibiro confirm ya kose lande to weura we obedi basi tero ir jopiny mai mose mono jakom bedo president nikeche samise dhi kawo ng'ati lande bungu timiye kom maduong' kaka mar governor to ji 100,000 mane winjo gone ng'ama giero kura cha dhi to gone ng'ama gidwaro cha to tamore gone jakom mane manomiya katieko Umbija na wacho ndalo moko bura mane wane gi jakom nakoni your excellency jakom tam ji kaka anja kwano gi nying gi kiena no reason nikech idineno ka gin luminaries wa madongo dongo maka ne Raila bedo president wan sure ne dhi bedo minister achiel kuom gi nen badi ne dhi bedo minister sirikand Raila moro amora badi nyaka ne bede minister ng'ato kaka Gladys Wanga ne nyaka bede minister nikech kako sebedo Orengo ne nyaka bede minister Anyang' Nyong'o ne nyaka bede minister na penjo jakom niya ang'o momiyo jok ma nyaka bed minister sirikandi gi ringo lawo governor Homa Bay Kisumu and the rest di lawo MP
to in ikwamo Nairobi kendi ng'ato achiel iombi kose yombi gin giseyudo margi gibedo declared kucho koka gilawo ndege gibiro iri giywak kodi koro ok gikonyi to giwacho ni gidhi konyi malo an awacho ni jogi gin tamgi otiko te mondo iwach ni wa mondo wayud president nyakubede batha ka ok ni ole dama madhi gore kucho to jaluo moro to onge nikech gin pod girito kure kwano thuchegi mae mana wacho club members dwaro kombe gi mokwongo giduogo gikwera ni aga ucho ni jaila to gweyo ni gimichame mari gima kikigen ni gin gikwongo giyudo kombe gi kata jakom fail ana webedo MCA Kibiri ward mana dhiombe nikech nyaka na Cyprian Awiti bedo governor nikech ne jakara chonjwa kendo ne jathurwa an dina bed ni jakom nya yine thuolo moda bed arit koche kucho dine wagore gole dama ma wan dogo wabunde ka sakoro rumo to tie kwache ni sakoro rumo waka wach mogik an gima nyalo wacho ne ondiek ni adwaro ni ber mbele ng'ang'ana nikech kijana wadwa but anakwa vijende ma akwayo viongozi wa mantiere serikali jo mantiere ministers nyaka ma governors kata MPs giteme matek gi empower jo kich anombija samaro ka wuotho ji paro ni anomia gimora mora anonge gimosamia to imbe kedo ne chama ichung komanda onge kama sabede mabeda content ni kata tire pesa moro mimia every month onge magara kijana moro lawa ni pango nega inega nono onge en maniga ucho nonywola ngama mkora ange manuva hivi na hivi but onge gimosa lakini koma adhi chung MP kata senate to kadola ndo sani kechika lando sani to jo club githi nyama pembe koro kanya an ngina pogo na kodi an kala ndo sani to moko ngithi goni ege ucho kolando ka ticket inyalo mie koro ngomor biro timo nyimo kwongo inyamisu inyalo timi nini mara riyo gimanya wacho ni ati youth magwa mambele gi kamutingo Jalango Babu Atandi Edi gi unite youth mondo wa unite ngegi especially majuluo kinyalo wacho ni Kikuyo ni Jarabono eri Kiamulo eri to jaluka miwuokeni onge ngama feel impact mari ni rito warali irito jige mkutano incitement gango sani anakuwa ni jok mantiere Roy Mondo Molo majogo yudo serikal kani kanyo gimie teko gimie time kagi mawinjo motimo kuom gi notimo adieri kenda jok nyawacho ji 100 mopogore en adieri notimo nikech nadhi mose nyisem ne otomogero ne mamoro Migori otim motimo Mbadi otim matimo to mamuhimu sana gi empower vijendewa kaka nyocha chonendo ka president okawo 20 million otero ne pastor gi chiege ji ariyo 20 million no kibiro kwa katika milungo chama mag vijende mag joluo milioni achiel kila chama empower gi kata kocho nigi kao sani wach marimi wa piki ni kiani gero no ka wash machine magos nini manosa rumo ineno sani gi make sure ni opio wandayo ndiko jomandiko Gladys Wangagino ndiko jomandiko kik ben ni kagiro tenda to mana families gi kagiro gi moto families gi anakono gi kenda kwa gini joluo ma vijendo sato zaidi joluo ma vijendo sanyore zaidi joluo ma vijende ni girisa sidendgi gi make sure ni wangni kigwasik ni wane majuluo mimi wa ops kila iga imi wa ops makuru wakalo daraja ni mara reo ni wane mara dek wane gi empower jowa to katieko ni 2027 gimi vijende bende madoro kombe mag MPs mag MCAs gimi kingiyo Rift Valley ka wasasahau Kipkele Enrico Sgegi wasasahau Franklin Bet gini wasasahau Musa Sen Modugo mana nyoro to wanto around 30 years wawinjo mana nyingadi nyinga achiel nyinga riyo nyinga achiel nyinga riyo olokore mene komni odonjo me komni kwani umbija gini gido bedo karango gini ok en kosa mar Raila Odinga en kosa mag vijende moko jodongo moko manosedhi oketo club moro ne gine manyaka giamua ka gitimo gini magipange maber nikech gimbe chieng' moro gibiro wuok e power biro bedo marach nikech obiro vijende matino biro kani gasira kod gima koneno kata geche gi gisewuok e power en ng'wech daga chielo kende adwa wacho ria adwa ng'iyo joluowa e wang'i ka manyisgi ni an aneno ni club mar members mar ODM ok dhi konyowa wate ok adwa gora kode adwa mana ni mondo club no bodhi nyime kech waseng'iyo kode to an adwa kelo gimiluongo ni Progress Plus vieko mar jomatindo ma wadhi kawo go loch jomatindo club ka ok dhi miwo tiko gimutim en ni wapangre uru ok ago jakom wadwa bero pake to wapake yo ma ebo miyo wathuolo to wagero marwani samo wagere to wawacho ni gaucho ka in butu jakom
to miwa thuolo wandikne jakom barua ni Gaucho koro romo bedo gi gache wuon gi ode wuon gi tije motimo kata ohande mogoyo. An adwa kwa jo ODM kendo adwa challenge gi ka joluo kuneno ka Gaucho muluongo ni geto president Raila oko make sure no donje sirikal duto kamoro within higani kata higa manyien to ubro yie koda akwa jakom Raila Odinga elo Gaucho ka to gi vijende moko 3-4 moko mang'eyo ni kedo ne oko ka mane manyalo mora kaneno ka Gaucho migi moro mapin omiye moromo kode ng'ama chielo to koponi ok onya yudo nikech maybe gimoro manyalo tame yudo awinje no luonga Gaucho gi ng'ano miye milion moro 5 ni Gaucho koro yaw duka ni kotami riembo to wabro koni kare no mito timano otami but Nyasaye mad konjo luo wang'euru ni Kennedy ndie ka wachako chama wani ok en mar ke pogoji but en mar mondo wabed gi thuolo to kendo adwa lande chakre Migori Siaya madhi kode nyaka Busia mado nyaka Mombasa mondo mi abedie president mar Kenya ka kata bedie part mar team mabiro keto telo mabiro miyo factory sigere Kenya ka an mano ken nikech factory by the way anadwa bedo ni factory kende madwa no ger nikech factories ko ger to romo kungi loso chama kidonje e factory kod loso chama Kennedy jakom mar Progress Plus Alliance erokamano ahinya mano Calvin Okoth Gaucho jasiasa mar ODM kata geto president erokamano ahinya kuom wasechu koro wawe kanyo chenro mar koro dwani kiluonga tiluonga gi jakom chama cha jakom chama Gaucho mi youth leader mar PPA but that is very strong mane kamo chenro mar bujo piny erokamano ahinya kaka pile nyinga Trevor Ombija jandingo panga janyakachi dendo Ombija taya nyakwar guok ocha pesa unendo maber kama رمضان ده حياتي رمضان ده سمايا مماتي يا رب دعاتي تقبلها